Misri nyakorom gajuang kapod wang'io mago motenre kod wechego mag lokruok e kor lwasi. Pinje ma yutogi ni piny koro ni kod geno ma yudo kony mar kedo kod midhiero ma giyudo kinde ka kinde kaluwore kod kethruok mar kor lwasi. Ma en bang' chiegni pinje ma kwan gi romo 200 koro keto winjruok mabiro yango guch omenda ma ikonyogo pinje ma ok dongore e kedo kod midhiero kaka oro kod oula ma ikelo kod kethruok mar kor lwasi. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, romo ne orumo e piny Misri no, kata kamano ne ok oyango thuolo ma pinjego biro rito kapok omendago ochoponegi. Chakore tarik 6 dweni, twak ma iye otwere osebet kadhi nyime boma ma Sharm el Sheikh e piny mar Misri. Romo ma otisi ni COP27. Pinje ma yutogi ni piny ne oyuore romono gi geno mar yudo kony ma ikedogo kod midhiero ma giyudo kinde ka kinde kaka kor lwasi medo kethore. Gikone, I hear no objections, it's so decided. Ranyisi mar fuong'ruok ne oneno ka COP27 ne orumo gi winjruok mabiro miyo ichuoga guch omenda ma ijologo pinje mapok odongore e kedo kod midhierogo kata Loss and Damage Fund. I now invite the COP to adopt the decision entitled Funding Arrangements for Responding to Loss and Damage Associated with the Adverse Effects of Climate Change, including focus on addressing loss and damage, contained in document FCCC/CP/2022/L18, FCCC/PA/CMA/2022/L20. I hear no objections, it's so decided. Mae okang' mokwongo ma pinje mosedongore okawo mar konyo pinje ma yutogi ni piny, ma kata bed ni ok jiw kethruok mar kor lwasi, to yudo pek mar kethruok e kor lwasi kaka oro kod oula. Jagoro maduong' mar riwruog pinje United Nations, Antonio Guterres, ne opwoyo okang' ma kamano. I welcome the decision to establish a loss and damage fund and to operationalize it in the coming period. Clearly, this will not be enough, but it is a much-needed political signal to rebuild broken trust. The voices of those on the front lines of the climate crisis must be heard. The UN system will support this effort every step of the way. Guterres wacho ni pod nyaka kaw kenge mamoko, ahinya to mabiro duoko chien gigo mamedo liet e kor lwasi, kendo rocho chenro mag duoko liet chien nyaka piny mar degrees 1.5. A fund for loss and damage is essential, but it's not an answer if the climate crisis washes a small island state off the map or turns an entire African country to desert. The world still needs a giant leap on climate ambition. The red line we must not cross is the line that takes our planet over the 1.5 degree temperature limit. To have any hope of keeping to 1.5, we need to massively invest in renewables and end our addiction to fossil fuels. Moko kuom jotelo mano yuore romono bende wacho ni COP27 orumo ma ok oket winjruok makare wi kaka biro tiek modhi mag nyamburko kaka diesel kod petrol mamedo ketho lwasi kaachiel gi nyayo teko mar stima gi yore maler. We joined with many parties to propose a number of measures that would have contributed to this. Emissions peaking before 2025, as the science tells us, is necessary. Not in this text. Clear follow-through on the phase down of coal. Not in this text. A clear commitment to phase out all fossil fuels. Not in this text. And the energy text weakened in the final minutes. Friends, I said in Glasgow that the pulse of 1.5 degrees was weak. Unfortunately, it remains on life support. Kamiti mabiro taya guch omenda ma ijologo pinje mondo giked kod midhiero ma giyudo kaluwore kod kethruok e kor lwasi ne osechuogi kendo gibiro chiwo ripot e COP28 higa manyien kaka omendano ibiro chiw kendo ibiro tigo ne pinje mapok odongore. Geno koro en mana ni singo ma kama ibiro lu kod tim kendo ma ok odeko. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.